Machiegni kendo nyakoro mga jwang'ero kamano kuom medo kete mana kera Mugi TV wadhi mbele gi miweche manyien. Jatend migawo mar arita ma pachoka Kithure Kindiki ogolo chik makoro chungo chenro ma osebedo ka dhi mbele pachoka mano mar kawo nonro mag tong wang' oganda jo Kenya ka chulo gi omenda maromo shillings 7,000. Kindiki wacho ni piny owacho sechako timo nonro mar ng'eyo ageta mar kawo nonro go mosebed kitimo gi kambi moro mong'ere kaka Worldcoin. Ka bende okumo chenro moro amora machal kod mano mondo mi kik chak timre pachoka nyaka tiek timo nonro makamano. Mosebedo kadhi mbele pachoka koro chungi. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pachoka ogolo chik makumo chenro no ka jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki ogolo boke manyiso ni piny owacho koro sechako timo nonro ewi chenro no mar ng'eyo gunde. Kindiki wacho ni migepe buora mag piny owacho kama oting'o mano mar arita, weche tudruok manyasani kod mano mar omenda osechako timo nonro mar ng'eyo adier ewi kawo nonro go. Migepe go geto ng'eyo adier ewi kaka ibiro tiyo gi nonro mar oganda jo Kenya mosekaw kaka yor chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Kindiki bende ogolo siem ne kambi mora mora ma ibiro yudi kata chenro mar kawo nonro makamago kowacho ni ibiro kaw ne gi ondamo mar chik. Jatend migawo ma tudruok gi pinje ma oko Alfred Mutua kokalo mbui ma Twitter okwayo oganda jo Kenya mondo mi oriw piny owacho lwedo e chungo chenro no kowacho ni adier ewi chenro makamano kong'ere kendo nitiere dwaro mar chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Nyaka sechegi oganda jo Kenya mohewo 350 osekawo nonro mag wengegi ka thothgi to ok ong'eyo gino ma gidonjoe tek ne giseyudo omenda maromo shillings 7,000 michulo gi bang' kawo nonro makamago. Kwa dhibere nyakoro mga